Jokanyo sekta mar kunyo mwandu mayudre e bwo lowo ma oting'o mula e kaunti ma Migori ochako chenro mar geng'o tho e kuonde mag kunyo mula e kinde ma kwan jogo ma owito ngimagi e kuondego medre e kauntino. Ji maloyo 4 osewito ngimagi e kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori nyaka ne higa ne chakre, ka kwan mathoth bende oseyudo hinyruok. Jakom komiti mar jokuny mula mantiere e bwo lowo matindo e kaunti ma Migori, Eli Duro, kod apisa matie migawo makedo kod midhiero mawuok apoya e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod keto okenge mar duoko piny tho e kuonde kunyo mula mwandu mayudre e bwo lowo. Nekech wan gi koth mang'eny chien ka, thoth bugni koro korgi yom. Omiyo gikawo hatua makende mokwongo mar hakikisha ni bugni gigo gisiro korgi motegno maber mondo gibed gi usalama ma ka jowa dhi tiye to ok giwit ngimagi nekech samoro ne ok watimo gimoro mane owinjo watim kaesto miyo jowa wito ngima. Fwenyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech teknoloji moti godo e kuonde mag kunyo mula gin teknoloji machon. Maka wanyalo kawo teknoloji ma kawuono ma instead of tiyo gi yien ma weak to wakaw pillars moger maber gi chumbe to gi concrete, simiti gi kuoyo to gi kokoto motegno maber mobedo approved gi engineers, to aparo ni thoge mang'eny wanyalo geng'o a great deal as a government. Kwa timo licensing ne joge wagi to sikikoso pesa to inyalo dhi e financial institution machielo to konyi gi mula moro matin midhi iloso go bugi chayo makare makata ka koro ji tiye to weche mag tho kata yudo ajali koro bedo matin.